osura ma diponi nyalo nyiso ni sirikal okawo nyithindo to bolo ne jopuonj. Mano e adieri makende. Jonyuol okawo nyithindo bolo ne jopuonj, government bo okawo nyithindo bolo ne jopuonj. Nikech ineni iwuok gi nyathini e odi, onge kata siling michulo ne tidwaro dhi ocham lunch. To ka nyathini ni e odi, ting'e ni ok do riyo kech. To kigo kwano maber, kiparo maber, ipan nyathi nyalo chamo lunch maromo nade odiochieng' kodiochieng' ka en e odi. An gadieri kuone ng'iewo kata mana siling 20, alot be siling 20, that is siling 40. Kigo e dwe ndalo 30, mano 1,200. Ka en dweche 3, mano 3,600. Daher mar nyiso jonyuol, mano e gima jopuonj dwaro kuom nyithindo mondo nyithindo chiem. Nikech all schools gi dwaro average of about 10,000 mondo mi nyithindo mi lunch. Koro jonyuol mang'eny nyisowa ni gin kata mana e utegi ok ginyal pidho nyithindgi. Anto dakwa ni nitie nyithi kiye, to an gadieri nitie kaka sirikal osebedo ka temo kaka bursaries giyudo, sponsors be nitiere, kendo dakwa ni cases ma chalo kamano jopiny onego donje mondo okony kendo mi support. To nitie moko magoyuma. Ng'ato nitie kata kineno nyose interview kata moko nywa neno ka ng'ato ler kabisa, ng'ato rwakore maber, to wacho ni siling 40 ok onyal chulo ne nyathine mondo ochiem. Erokamano. Erokamano.